madongo kaka Singapore. Maraga wacho ni mago gin mana weche mag lombo jopiny ka oluwo ni sirikal mar Kenya Kwanza opong' gi mibadhi motiap ma lek mar Singapore no ok nyalre. Maraga wacho ni kade jatend piny Kenya ni kod adiera mar chopo lek ma kamano, dine osekawo okang' mar kedo gi jo mibadhi ma bende chid mibadhi mieno kotiyo kod ranyisi mar okumba mar thieth mar SHA ma nyocha ne ofwenye ni nitiere mibadhi mane dhi e nyime kendo nolor osiptende moko kata kuonde yudo thieth mane itiyo godo e lodho omenda jopiny kaachiel kod omenda mane ioro e skunde manyawawa ma nyaka sani. Maraga wacho ni onge okang' moro amora mosekawne achije ma itudo kod kuo mag omenda jopiny ma kamago. Koko ni jatend piny Kenya ong'eyo malong'o ni ma en mana wach mar lombo jopiny mondo mi obi omiye thuolo machielo e yiero maduong' mabiro ma 2027. I wish you would read the story of Singapore. If you were to start, let him start by getting even the looters, stern action taken against them. But otherwise, this is a PR exercise, and it can only fool those who don't understand. The history of Singapore will tell you that the Prime Minister, Lee Kuan Yew, got even his relatives in prison. There is a minister who was being investigated. When he came round, Lee Kuan Yew told him, look, you're on your own, I will not support you. That minister committed suicide. Who, as the president, told that he will not support him. We know money was stolen from SHA. Have you had anybody being taken to court? Have you had anybody being taken to court? All these cases where money has been paid to ghost schools, and then somebody comes and tells you that he's going to go to Singapore. Let him say, let him enjoy. That is all a PR exercise meant to get him re-elected. But it's not going to. Kenyans are not fools. He has himself said that wajinga wameisha Kenya. And I'm sure the Kenyans can see that. Magi ne owacho kinwa bende motelo ne mano jatend piny Kenya bure Nairobi kaendi kinde mano romo kod oganda mawuok ma kwan gi nok e pacho kaendi ne otimo romo ma kamano bure Nairobi kaendi kar jot mare ma State House, kama bende ne otielo wach mar lek mare mar chopo Kenya rang'iny mag pinje ma ochumi magi osengirore kaka Singapore makoni en lek ma obiro chopo e wang'e. Ruto ne bende okiro lwete ne kweth makwedo sirikande ma okoni onge kod ajenda mora mora emomiyo ka ginyali yie ni lek mar Singapore en mano manyalore. Unajua tuko na watu wanaongea maneno mingi. Ruto amewacha bottom up, sijui ameenda sijui Singapore. We are lifting everybody from the bottom so that together we can charge forward into economic freedom and a first world country. Kama muko na mpango tofauti, elezeni wa Kenya hawa. Lakini wale majamaa vile nimewaona, sera hawana, mpango hawana, agenda hawana, hata akili. Ati ile mpango yao ati ni vile ya kugawa a non-existent government. Isechikogo bende jatend piny no lando ni ibiro chuogi agulu mar siro somb nyithindo ma wuok e oganda ma kwan gi nok e pacho kaendi ma higa ka higa omenda maromo shillings milion 500 biro bedi ka ikano agulu no mondo mi osir somb nyithindogo. Na kwanza mjue ya kwamba hiyo directorate ya ethnic minorities na the marginalized itakuwa katika ofisi ya rais. Kuanzia sasa tutaweka hazina maalum ya milioni 500 kila mwaka ya kusaidia watoto kutoka jamii ya wachache, kutoka jamii marginalized katika bursaries ya shule, ndio tuweze kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anaachwa nyuma kwa sababu anatoka jamii ya wachache. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Riwruok jopuonj mar Kuppet bade ma Migori kokalo kuom jakom margi Henry Otunga dwaro ni sirikal ochwale omenda masiro som jopuonjre mag senior secondary e wang' sa mondo mi chenro mag somo odhi nyime e yo makare ka oyaw sikul ne tam mokwongo dwe manyien. Otunga bende kwayo sirikal mondo mi orangie kaka nyalo tieko moko kuom midhiero ma pod jopuonj kaloe e yudo thieth kokalo e okumba mar thieth mar SHA. DSC is preparing to retool our teachers so that we are ready to handle the students as they come in. We are also telling the Ministry of Education to release funds in time so that
nothing is left behind. As the teachers are ready, so there must be funds and infrastructure to run the programs that are going on. We are telling the government of Kenya that in as much as we are a new cover, we still have a lot of challenges. We do not want these challenges. A lot of our teachers, especially in lower job groups, when they go to hospital, we are told we cannot access quality wards, but we are paid a lot of money. We were promised that SHA Comprehensive is a way superior to what we used to have in Minet. So from today henceforth, can we have the proper cover that the President of the Republic promised us? Magiti mriki ni mabende kumachielo kupet bade mano kokalo kum jagoro margi. Dwaro mondo miduol mar TSC oketa tim moko kuom chike manogol kod jatend piny Kenya mar medo lemo jopuonj makwan giromo gana 50 kod ndiko e tich yo mongirore jopuonj makwan giromo 20,000 mag interns. Jagoro mar Kupeta Kelo Misori wacho ni nyaka sani TSC podo koro kwayo ne od bura mondo mi oketie kwan omenda ma dwarore e chenro mar ndiko e tich kaachiel kod medo lemo jopuonj go magino ma nono ni okaging'eyo gimomiyo TSC pod digni kendo pod okao kang mar keto e tim chik mane ogol kod jatend piny Kenya William Ruto. In particular, we were shocked that the Teachers Service Commission had not made any funding request to Parliament for the promotion of 25,000 more teachers. And most regrettably, the Commission blames funding for its failure to convert 20,000 current interns into permanent employment, yet it had not sought such funding from Parliament. Given that the teachers got marginal increment in terms of pay between 5% and 26%, and the President agreed that the unions were supposed to sit with the Teachers Service Commission. But up to today, the Teachers Service Commission says that they have never gotten this nod from SRC. Imedo winjo weche matuch e kor gwenge gi Collins Okaka. Ka watiko wayudo ni duoko mar nonro mane otim kod Tifa yango ni Uganda jo Kenya mathoth pod kalo e ngima matek. Kaluwore kod nonro no, Uganda jo Kenya wacho ni Kenya okorio yo makare kaluwore kod pek mar uchumi, nengo ngima kaachiel kod nok mag thuolo mag tije. Kinde no bende lipot mar nonro no yango ni kwan jogo masani siro sirikal mar Broadbase bende odwa idho malo ka ipimo kod dweche mosekalo chien. Martin Onyango miyo waler mathoth. Kaluwore gi nonro mane otime kind tarik 10 nyaka tarik 17 dwe mokalo, Uganda maromo atamalo 67 wacho ni yuto margi odok piny mokalo. Ma en kar dok ranyisi manok neno kopim kod nonro mokalo chien ma bende ne otim higani. Kwan jo Kenya 10 wacho ni piny ochomo kamarach ka chal makama koro neno e gwenge mag masawa mar Kenya kaachiel kod chuny boma ma Nairobi. Atamalo 17 kende mag jo Kenya ma wacho ni piny dhi maber. Korka weche mag telo, nonro yango ni pogruok nitie kind Uganda jo Kenya ka kwan jogo masiro sirkal manywanda motisi ni Broad-Based Government omedore gi atamalo 44 ma en medruok nyadiriyo kopim gi nonro mane otim dwe mar 5 mar higani. Kata kamano, atamalo 48 mag jo Kenya kwedo kit riwruok ma kamano, gino manyiso pogruok e weche mag siasa ma pachuka. E sekta mar thieth, jogo mosendikore bwo okumba mar SHA osechopo atamalo 50 kendo atamalo 50 ma bende osemanyo sir e yor okumba no bende wacho ni giseyudo sir mowinjore. Nonro yango ni atamalo 60 kende mag Uganda jo Kenya ema nigi tije ka kwota modong' to onge tije. Kuom thuolo mokwongo, gas mar tedo bende ne omako thuolo mokwongo kaka achiel kuom gir tedo mitiyogo gi thoth Uganda jo Kenya. Kaluwore gi nonro mar Tifa, kata obedo nitie ranyisi machuok mar pogruok, chal mar Uganda mapile ema itiyoga godo e pimo chal mar jo Kenya, tok kwan mag dongo mar uchumi. Ne Radio Ramogi, an Martin Onyango. Gikanyo nyakoro moga jwang bende machopa e giko mar mi weche manyien e yono madimba. Thothgi ne gin mago motuchko ke kor gwenge mopogore dakika osekalo 13 tok sa 10 turiko kendo koromo sa achiel e wang'e odhiambo ma kawuono ne weche manyien e yono madimba. Kata kamano sa 11 gi sa 12 in kod thuolo machielo mar yudo weche manyien e yo machuok. Milton Ochieng tero e paw tuke bang' nyiri machuok. Magone matuche kor gwenge gi Collins Okaka.
Weche tuke e Radio Ramogi. Weche mag tuke en ni kocha maduong' mar Gor Mahia Charles Akonor sani koro wacho ni chunye ofuong'ore kaluwore gi loch mar gol 1-0 ma Gor Mahia nyolo godo tim mar Kakamega Homeboyz nyoro e paw tuke ma Kasarani. Gol ma dakika 19 mar Alpha Onyango nyomiyo Gor Mahia loch mowinjore e sechegi eki ma bende ne gisedhi tuke 3 ka ok giyudo loch moro amora. Loch ma kamano koro notieko ndalo ma kata tuke 3 moluwore ma Gor Mahia nologo gonde 4-1 gi Epis Bomet kaeto chako logi 1-0 gi FC Leopards to gidhi amodhi gi Bandari ma 0-0. We coming from a very difficult situation. We lost a match and then the FC and then we drew, and so first half we were very good. What we wanted to do, we were happy with how we did it. Second half, obviously, the opponent also is also not an easy side, making efforts to score. What we wanted today was to get back to the winning ways, and we did it. Komachielo kocha mar Kakamega Homeboyz Patrick Odhiambo bendo wacho ni kweth mare nyi ok otugo kaka owinjore. Mpoza mechi na nasi vizuri. Manake kuna vile tulikuwa tumepanga, lakini haikuenda vizuri. Na itabidi turudi kwa drawing board fanye marekebisho mahali tunaona kuna upungufu kidogo. Manake imeonekana kuna upungufu. Techo mamoko bende ni kocha ma Nairobi United Nicholas Muyoti sani koro wacho no mora inya gi duogo ma jatugo Manzuro Kwaro ma bende owacho ni sani koro sechango kalure gi nyruok moko manoyudo e kinde mokalo. Jatugo nero ma bende gocho ne tim mar Harambee Stars okosebede tim nero kuom thuolo moko ka bende odiochieng' manyoro yomiye thuolo mana mar tugo dakika 45 kende kaeto gole. Okwaro noduogo e training kata orako e thuolo mokalo kata kamano Jumamos mokalo ne ok otugo e tugo mano bede kindgi kod Ngasil ka kocha Nairobi kane kane mondo mi otugi e tugo manyoro. Mansur tulikuwa tunampatia tu some minutes kwa sababu tuliona tukimuingiza hawezi jua anaweza umia tena atoke. So ilikuwa afadhali tumwanzishe, tumpatie hizo minutes kidogo tuone mali atafikisha, na nafurahi ameweza kufikisha mpaka second half ikianza ndo tukamtoa. So hiyo it's a good sign. Nadhani maybe next game tunaweza jaribu tumpatie more time and then tuone itakuwaje. Gie sani tim mar Nairobi United ni e thuolo mar 11 e chung' mar lig bang' tuke 10 ka giwacho ni gigeto matieko e thuolo 4 mabeyo. To koro wang'iyo ne tuke mag laro simo mar Afrika kata AFCON 2025. Gie thuolo ni wamenyo tim ma Msumbiji ma bende tugo margi mokwongo dhi wero tarik 24 e kindgi kod Ivory Coast e boma ma Marrakesh, kaeto tarik 28 gigocho gi tim mar Gabon e boma ma Agadir ka gigocho gi Cameroon tarik 31 bende e boma ma Agadir. Mondo mi gichopi e rang'iny ma kamano logi gol 1-0 gi tim mar Mali ka gin pacho, kaeto gidhi amodhi gol 1-1 kane gidhi e piny mar Mali, kaeto bang'e noero e kindgi kod Guinea Bissau ne giyudo loch mar gonde 2-1 kendo 2-1 kaluwore kamano, kaeto gidhi amodhi gi Eswani 1-1 kod 3-0. Jogo ma bende oselone gi gonde mang'eny oting'o Stanley Ratifo, kapten margi en Mexa ma en Jabak, kaeto bende kocha margi iluongo ni Chikwino Konde, kaeto nyaka sani gin e thuolo mar 22 e kind timbe mag Afrika kod 102 e piny mangima. E kinde mokalo gisedhi AFCON ndalo 5 ka bende thuolo mokwongo ma bende gisedhie maber en kane gitieko raund mokwongo kende. Magi weche tuke, an Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi. Kar chuny jaluo. Ni sato na chill na cheap thrills. Tokens inalia no chills niko easy. Already know the drill na borrow na KCB loan. Real quick no frills na tap KCB app. Na lipa that steamer bill. Sure. Na switch modes kama super power. Switch from broke to boss mode by getting a KCB mobile loan or salary advance on the new KCB app. Download the new KCB mobile app and switch your mode. KCB Bank, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Nyakwaramogi, bende in japur, kata in jaohala, kata in iwuon, in kod gari mar Toyota Hilux, mowuok Kasifao Mobility. Bas, ma en wach maber, ni mar sani, inyalo bedo jakanyo mar Hilux Owners Club, ma bende, bromi thuolo mar yudo ber kaka services mag gari, discounts ka achiel koda promotions madhiyo nyime, mar yudo ber mar gari niendi. Mane momiyo, chik itie chenro mar Kogwen, wuok tich nyaka tich abich, e Radio Ramogi, wapim ni ler mathoth, komakore koda bedo jakanyo mar Hilux Owners Club, e Radio Ramogi, kar chuny jaluo.
Radio Ramogi Karchum Jaluo Radio Ramogi. Marke opigi minyaga mong'ere kaka Nairobi City Water and Sewerage Company dhi nyime gi ng'ado pi e chenro mageto jogo moserem chudo. Iparo ne customers mondo we kwalo pi, tamo jotij Nairobi City Water and Sewerage Company neno mita mar pi to kod wilo kata tudo dundu mar pi e tok chik. Mondo kik ng'adni pi, neni ichulo gopi duto mag pi ma ingo e wang' sa. Par ni ibiro mana duokni pi ka isechulo gopi duto mag pi ma ingo. Ng'ata ma ibiro yudi ka otudo pi e tok chik tibiro kaw ne okang'. Tim mana chudo mari yo mopuodhi ne Nairobi City Water and Sewerage Company kitiyo gi M-Pesa Paybill 444400 bad bengi moyiedhi kaachiel to kod kwende moyiedhi mag chudo. Onge customers kata riwruoge ma ibiro we moko kawnegi okang' ponono ni ok gichude wang' sa. Ne mathuth *260#. Wati kanyakla mondo wabed gi pi maber e boma ma Nairobi. Nairobi City Water and Sewerage Company, managing water for life. Radio Ramogi. Erika Caero.